Oimore nyakoronga juang eno dia machielo makao thuolo makare mar wakecheno ni maro imore tarik 2 dwe no mar 9 2024 ageno ni dwe mari mar 9 chakore e yo makare kabine dwe mar 8 norumo ka jatend piny Kenya William Ruto no timo limbe kaluo ne en limbe mabene nigi historia marabora kuom thuolo mokwongo no mie ruak makende koramga juang penjo mopogore opogore sebedo kanyuolore ni to limbe makama dibed ni oleo mage mano dikelo ne oganda Nyanza Uganda makaluo limbe makama ntiere kod ber mane omiyo dia makawono nyakora mga juang e chendo maro imore wadhi gombaka gi mak nyamita ma enja od bura ma Uriri chiel kuom jotelo bendo sebede opara manyime mar donjore gi sirikal mar UDA kendo tiyo kanyakla gi jatend piny Kenya William Ruto wadhi ng'iyo ni to gin ber mage magwenge makaluo dhi kotendre kod limbe jatend piny Kenya William Ruto e gwenge manyanza wan gi jaloko moro Belinda Diambo kabende nyakora mga juang waroko pachi lai mar ote machoka kapile 2-3 kabende wantiere live e Facebook Ramogi TV KE bwe mari YouTube Ramogi TV Kenya bende kacha wantiere nyayo do achiel kachiel waroko pachi e choni maro imore kaka pile to mokwongo mage thunweche. From the union side, we suspend the strike and ask all our teachers to go back to class. Riwruok mar jopuonj sekondar mapacho ka kupe to chungo ng'anyo bang' dala boro ka skunde moko ne oseduoko nyithindo dala. Ka pesa no kodonjo e slip mar jatich sirikal e dwe mar 9 to wabiro kawo ndalo 7 kende to wabiro gomo. Jotije sirikal obwogo mar dhi ng'anyo kaka yo mar sundo piny owacho mondo mi owinj dwachgi. Migori chandre ni pi mar kambi mar Miwasco ok nyal ng'eno kuno chieng' mane bende nitiere jomosomo wach mar pi ma competent maber manyalo endesa. Tend County ma Migori ochuno mondo mi ochwal pi gi bogi mar pi e od thieth maduong' makono kaluwore kod nok mar pi e County ma Migori. Machiegni nyakora mga juang nyinga Lydia Okeyo. Riwruok mar Kupet kod duol mochung' ne ndiko jopuonj TSC obedo kod winjruok mar tieko ng'anyo e pacho ka. Jagoro maduong' mar Kupet Akelo Misori olero ni heromo mane gibedo godo TSC onyiso kang' magisekawo mar chopo dwach jopuonj gino akoro miyo ng'anyo koro gitieko kendo kwa jopuonj duto mapacho ka ma jokanyo mag Kupet mondo koro odogi e tich. Mae kaka ne giloso. We have got a host of things. In the ensuing arrangement, in compliance with the court order which was instituted and which is coming up on 5th, that is Thursday, from the union side, we suspend the strike and ask all our teachers to go back to class pending the speedy resolutions of these matters as already agreed upon between us and the Commission. And after a day-long meeting, we are happy to report to the nation that we have reached an amicable settlement which will enable our teachers resume duty immediately. As promised on August 21st, 2021, the Commission is today pleased to confirm that the government provided funds for the implementation of the second phase of the CBA with effect from the 1st July 2024, and all our teachers have benefited from the same together with the arrears attendance. Mana sache mano kende kapoko landrumo mar ng'anyo skunde buora mag sekondar no duoko nyithindo dala ka moko mane puonjo dhi e nyime noyudo rochruok tok jong'anyo mag Kupet no monjogi kama kaka ne weche chalo.
Okinyi mar wuok tich, jopuonjre mag skunde sekondar no pongo tesen nyamburko ma pachoka ka gidok pacho kaluwore gi ng'anyo mar jopuonj sekondar ma pachoka manoriko dhi mbele juma mare mar ariyo. E skund sekondar ma Kenobura mantie Kondele County ma Kisumu, jokanyo mag Kupet mane ng'anyo nomonjo skund no kendo mumo rangach manoriko lor gi iye ka jopuonj ne dhi mbele gi puonjo. Ne gichwe gi muomo rangach kendo golo jopuonje klese, gino manochuno jopuonjre wuok e skund no kendo odok pacho ka jokanyo mag Kupet noramo ni ok gibiye ne jopuonj ma andhoke dhi mbele gi puonjo ka ginto ne gidhi mbele gi ng'anyo. And we have realized that there are some traitors who are teaching in schools. Yes. We have decided that we are flushing them out. Yes. So that this is total lockdown of our schools. Yes. The government must listen to the union. Yes. If the TSC have decided that they cannot sit down and talk to us, yes, then we have to close down all the schools, yes, to make them listen to us. Kin principal Mariek, weketo ulimwengu ni puonjo nyithindo e school. Weketo police ni puonjo nyithindo e school. Gol nyithindo mondo dhi dala. Kata ka gidhi home office, gidhi adhiya gi home office chieng' moro ni giduogi ka ng'anyo rumo. Jopuonj go noramo ni nyaka chop dwachgi kama oting'o medo jopuonj osara, loso chenro mag thieth makare ne jopuonj, ndiko jopuonj mag junior secondary mongirore eka gibiro dok e tich. Ruto nyaka med jopuonj pesa. Jopuonj chamo pesa matin ma ok nyal konyogi. To kawuono jopuonj tema nyithindgi dhi university okete band 5. Manyiso ni gichamo siling 120 every month. To jopuonj yudo 30,000 ma ok nyal chulo fees. Koro kawuono jopuonj nyaka med pesa. E kinde ma ng'anyo ma kamane dhi mbele, jonyuol ma pacho kano ogolo ywak kaluwore gi ng'ikruok mang'anyo ma kama osekelo ahinya kinde mathoth gi osechulo omenda mar somo to nyithindgi ne duogo pacho. Tulikuwa tumelipa malazi, chakula, watoto wakule shule, tukabaki hata bila chakula kwa nyumba, na sasa ni hao wamerudi, ili hali mahitaji na gharama zote tumelipia ya karo ya shule. Negi kwayo winjruok e kind duol mandiko jopuonje pacho ka TSC kod riwruok jopuonj mar Kupet mondo milos weche makelo fuere kendo chenro mag somo odogie wang'e. Kupet na TSC washikane ndio watoto waambiwe warudi shule, lakini sio government kusema mtoto apelekwe shule na akipelekwa shule nao Kupet mwalimu hayuko kwa darasa. Naomba hiyo union ya Kupet wasikuwe na moyo mgumu, wajaribu, maana wengi wao wanaelewa ni wazazi, wajaribu waone ni vile jinsi gani wanaweza suluhisha hii mgomo ndiposa watoto wetu waendelee na masomo. Kapod wang'eyo mago mag somo, jopuonjre mag mbalariany ma Nairobi nobago ng'anyo ka gikwedo lai manyien ma sirikal tiyo godo e siro somo mag mbalariany kendo ochwalo ng'ur margi ne jagoro mongirore e bad migawo mochung' ne somo malo Beatrice Nyangala ka gidwaro mondo mi tim lokruok ne lai ma kamano. Jopuonjre manodhi nyaka log tich mar migawo mar somo Jogo House okoni thoth jopuonjre kod jonyuol yudo pek e kinde ma gitiegore e mbalariany, wach makoro giwacho ni tamo jopuonjre mathoth chopo lek margi. Bang' rem chopo winjruok kod Beatrice Nyangala, jopuonjre go madwa ni sirikal odogie yo mano osebed ka isiro godo jopuonjre e kinde mokalo, bende okwayo jowetegi moko mondo mi oriwre kodgi e ng'anyo. We came here with a clear agendas on what we want to discuss about the new funding model mainly. As now we made it clear to them that one ni jukumu la serikali to give us education. See, it's a favor that they are doing us. It is very obvious. Or if they want to work with the NFM, watoe band 5 na band 4. To work na band 1, 2 and 3. Sunaona. Ndio pia kila moja access. Sunaona. We are calling upon all student leaders from all fronts, from all universities, as comrades from the Premier University of Nairobi, which is the mother and the father of all other institutions in this country. We are saying on date 9, come out in large numbers. Let us be in these streets. Let us make every road unpassable peacefully. Let us make all the roads unpassable peacefully. Comrades Ria. Comrades Achu. Comrades Acha. Riwruok mar jotije sirikal obwogo lando ng'anyo mar gi joma manyien kopo ni onge okang' ma sirikal biro kawo mar medo gi osara
kod ndiko jok mosebedo katiyo ne sirikal kaka jolwedo. Jagoro mar riwruogno Tom Odegi kaloso kod ute fwambo ma Nairobi okoni ogirimiti manosechopie kod sirikal logoyo sirikal ratege kendo nyaka koro gilore kod dwaro mar ogirimiti ma kamano. Jafo mara Walter Nyambaga ntiere gi ler. Sirikal kuome nyalo biro mokerot kendo yudore madiny ponono jotije mag sirikal obiro jwango tije kendo bago ng'anyo mapek ka masira pachoka mar sundo sirikal mondo medgi osara kendo chulogi dweche magipiro piny owacho. Wawinjore ni ka pesa no kodonjo e slip mar jatich sirikal e dwe mar 9 to wabiro kawo ndalo 7 kende to wabiro gomo ma wabiro kwayo jotich sirikal te ni kawo luongo gomo mabiro chakore e ndalo 7 wuok e rumbu dwe gi ikre motegno nikech onge kaka wanyalo weyo pesa monego bed ni chulwa mondo chulwa. Kuloso kod ute fwambo, jagoro maduong' mar riwruok mag jotije sirikal Tom Odegi okone jotije sirikal mondo oikre ne chal mapek mabiro kwako apise mag sirikal ni mar jotije dhi thiro kendo ng'wel ne tich to kendo onge jok mabiro mbesore mar kawo thuolo mag jogo mang'anyo. Koro jatich sirikal moro amora manitie obed gi ikruok ni e rumbu dweni ok obi bedo tich mayot kuonde ma wantie nikech nyaka wamany pesa wagi yore te mwane ni jotich ochul pesa monego chulgi. Olero ni jotije sirikal ne ochopo ogirimiti kod piny owacho mondo ochulgi osara mopogi nyadiriyo kendo mano ne biro bero ngima mag jotije mag sirikal. Kata kamano mano ne olwar e lwanda. Kane wabedo piny sirikal ne wawinjore ni jotich sirikal idhi chul msara mopog diriyo. Mono pog mokwongo nochul higa mokalo, mopog mar ariyo nonego bed ni chulo dwe mar 7 makoro wan e dwe mar 9 nikech pok omiwa pesa no. Ne waluongo jotelo mochung' ne branches wate nyaka counties te kawuono mondo wawinjre ni ka ok ochul pesa ni wadwa timo nang'o. Bende giywak ni jolwedo mosetiyo ne piny owacho kuom thuolo malach bende koro ndike tich mongirore. We have a number of staff who are employed under universal health care who have served the country diligently for over 3 years. And up to today, these people have not been confirmed in the service and they are still serving as casuals in the government. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Piny owacho chakayanga chenro mar lony manyasani ma koro ibitigo de rango chenro mag wuodhe mag apisas mag piny owacho. Chenro no biro neno ni piny owacho bedo kod ler malong'o ewi kit wuodhe mag yore mag tich ma jotend migepe kod apisas mag piny owacho ma pachoka thoro bedogo. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kawuoyo kinde ketayanga chenro ma kamano owacho ni chenro ni biro konyo kedo gi tiyo arietha gi omenda mag piny owacho. Foreign travel is one of the big line items in our budget which consumes a significant amount of financial resources. Whereas it remains important for building networks, learning, building partnerships and allowing us to shift our mindset from thinking Kenya only to thinking globally, it must be done sustainably and devoid of abuse. The system will support the implementation of the government austerity measures, increase efficiency and transparency of the process, which all go to restore trust and accountability, two sides of the same coin that the Kenyan people demand of their government. We have had instances where almost everybody is traveling, and sometimes you are left to wonder who remains behind to buy the house. With the launch of this system, I have no doubt in my mind, we will be more prudent and will rationalize those who are authorized to travel out of the country on official business and clearly justify the use of public funds. Wadhi kaunti ma Homa Bay kweth rawere mawuok e kaunti ma Homa Bay e bwo riwruok margi mong'ere kaka Youth Professional Caucus wacho ni limbe mane jatend piny Kenya William Ruto otime counties makaluo dhi tieko siasa mar akwede osebedo ka ntiere kind duond bura mar ODM kod duond bura mar UDA e counties makaluo. Rawerego wacho ni limbe kama kamano kelo riwruok maduong' e kind oganda luo kod josiasa nyato mago mag ODM mane ok osebedo kasri jatend piny Kenya William Ruto. Kod kod jagoro mar riwruogno Mohamed Swale ikoni oganda luo moko koro wuoth kanyakla ma onge pogruok kaka yor neno ne piny luo ok odong' chien e weche mag dongruok.
neno kwe kendo waneno kwe. Waneno Sironyo mano rwake go Kisumo, waneno Sironyo mano rwake go Homa Bay, Sironyo mano rwake go Siaya. Nyiso ayanga ni koro Jaluo sani en achiel kendo giseyie ni president en achiel ma gitiyogo. Omiyo lal mar ngima ok wachak wane kendo lal mag mwandu joket mwandu bende dar e kinde ma siasa machal kamago nitie. Omiyo kwaneno ka lwasi machalo kama nitie to wageno ni kata tije dhi yudre ne joma tindo nikech koro lwasi nitie. Wageno ni kata weche mamoko maketo ni josiasa tiyo gi joma tindo mondo go jowetegi dhi bedo maonge. Onge sirikal moro sanie, sirikal en achiel moting'o jo UDA to ting'o jo ODM. Koro ji owe siasa mar akweda, siasa mar agoko, siasa mar fitina. Te gik moyawo gi te, vijende nyalo yudo kuonde ma ginyalo soe wigi kendo ginyalo yudo chiemo kochopo dhiambo. Kanye magonego rais erokamano maduong'. Wagone rais erokamano nikech wambe ng'anyo no oromowa. Wachalo jomobire kul kanyakla. Wan kaka vijende matindo onego nyis kwe. Manyo nyiso sama ne president ntiere cha. Koro wamed nyise nyaka chieng' moro kendo gichako duogi. Dakika na paka ngwen bang sadek marotino nyakoro mgajuang chenro eno imorero kamano kumedo kete mana Karamogi Mogi TV na singo ni network makawuono wadhi bedo gi jaod bura ma Uriri Mark Nyamita na bendo chopo studio kae en twak mabende ditendre kod wach moya Homa Bay no mabende tendre gi limbe jatend piny Kenya William Ruto wadhi penjore to be okelo ber to ka en ber gin ber magi mabendo dhi kele wengego makalu kapoko ka yo mokwongo aneno kama Kaluga japenga achiel Mabom Center wacho ni yo makare anyo sechopo kendo ritwa wacho ni gin gowari Kevin Omolo kantie Nairobi la Kisama obonyo juo kuwod Kalamindi bende wacho ni Ramogi TV lera ahinya kendo wacho kanyo ni omor kaka Uganda Luo koro odonjo he sirikal no bende min pilot mano mar Ndewa wacho ni omor ahinya gi chenro kaito wacho ni gin kanyo gi Filimono Kejo Nyagod Mesa gi Macho Nne kaito be aneno kanyo ote mara Perez Owili kantie Kodera wacho ni gima owuoro en ni ng'anyo tinde en wang' ka wang' Nyasaye mondo me nyithinde rieko e pacho kae. Koro mgajuang ni kecha twak mabende biro dakika machuok kende we wayue mondo waduoge twak makamano miyo kik idhi mabor ponono ni in kod penjo warwako namba mara ote machuok karia deka uchenono ka bende wantiere live Facebook kacha Ramogi TV KE mbui mar X Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube duto warwako e pach nyakoro mgajuang yo matin kik idhi mabor maino imore. Tuambie kwa majina unaitwa nani? Anchep Nayan. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanya biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza. Pale Jobe. So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjez mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviatorshabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. I decided that I will empower my house manager completely. It was on a 3 billion balance sheet when I joined. By the time I left, mid-year 2024, the balance sheet has gone to 1.8 trillion, according to the published results. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
no toys mang'eny ahinya sani. Donge wachoni ni mano ok en babana. Ok unyalo winjo wach ma wachoni. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono angol kod moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. Jothumbe muero manigi talanta. Winj thumbegi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich chakre saa 5 onyango. Mane Ramogi TV. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Machiegni kendo nyakwara mga juang chenro eno imore gik sama bende koro adwa go mbaka gi jaod bura Mauriri Mark Nyamita abeno sepe studio kae. Juma mokalo noneno ka jatend piny Kenya William Ruto gi kweth mathoth nogoyo tach kaluo. Penjo osebedo kopogore mawuok ni to ne en ber mane manokela kaka achiel kuom jogo abene ntiere opara manyime mane one limbe ne otimore yo makare bende wano ka bende otwak kagi kacha. Ang'o nyiso ni to ne gin kod agenda mane amiye thuolo moso imore jatelo. Moso nyikwara mga juang. Moso nyikwara mga juang maneno e Kenya ka to gi piny mangima no imore. Kamana. To kamana nyakendo machiegni oimore. Asante. Chien kacha kwa goyo tarbin inachiel kuom josiasa ochiko motegno mabene no tiyo machiegni ahinya gi jatend piny Kenya William Ruto kane pod ne ntiere
chung' motegno mar ODM bedo ni giketo piny wacho tesre kendo nok waneno ka ne odhi kodi maber ahinya nogik kama bende koro nidwa kata golo e duond bura mar ODM. Sani ne koro ODM olando ni gitiyo kanyakla gi UDA kendo nitie joma kuom jotend migepe bende donje piny owacho. Ere kaka iwinjo gini dipo ni ogolo ni fuong'ruok moro kelo ni fuong'ruok moro to dibe ni mbele ni seneno koso dipo ni no ringo e wirwath oringo mbele kapok sa ochopo bedo nade? Mokwongo aparo ni erokamano ahinya kuom miya thuolo mondo wabiwa twak kaendi. Aparo ni gima ne chendo mbele kachacha ne en koso ng'eyo to gi fitina ma en kawaida e politics. Ing'e ni nitiere pogruok e sirikal to gi jotich sirikal. Nitie pogruok mar William Ruto president to gi William Ruto ma party leader mar UDA. Tawacho ga pile ni onge kaka inyalo golo, ok inyal golo sadaka e kanisa titamori winjo yalo. Kokida winjo yalo mar ng'ano to sadaka bok igolo. Onge kaka wanyalo bedo ni wagolo usuru e sirikal to sirikal ok wada wuoyogo. Koro wan kano wuoyo gi sirikal nikech wagolo usuru to nikech gin bende maginyalo make sure ni gik moko timore ka pesa biro mwalo kuchocha. Koro wan kano wa engage mane machon cha wa engage gi ker kaka president be makoro kasani be ji odugo wa engage. Koro moko mane winjo mane fitina ni keni jogo were gi chama ke odhir kiang'ane otimore machato koro ne kawaida mar fitina mar siasa. Gimo miyo gigo no en na koko moluorore kama ne gidhiye be onge. Nikech ne onge chik minyalo luwo matama biro mosi kaendi kupona tiyo KBC onge kama nyalo mbona biro mosi nikech itiyo Citizen. Kana dhima moso gi wuoyo kode officially. To bende gigo kaka an kipenja gigo mane kaka wan wakwayo e migao mokwongo moko osedhi mbele kendo chiegni rumo. Onge pogruok kata matis mane jowa kendo koro keto kwayo sani bang' higni 2. Masani endi wan warito ni ka ker kech nochiko wan odhi duogo kapok higa orumo dwe mar 11. Ko biro kata for example constituency na koro boyudo project manochako higa mokalo koseikore makoro yawo jopiny chako tiyo godo. Koro aneno mana ni jowa nodeko but mano to koro history makoro wase teto chien kocha. Koro aneno ka sani fungruok ok ni kora fungruok ni kor jite. Nikech kata ndalo no ne nitiere jok mang'eny kabisa mane gombo mondo yud thuolo mar wuoyo gi jok mantiere sirikal. To ne gin mana ngoro. Koro sani yudo ka piny oyawore. Kendo sani neno ka koro sani kanyo cha nitiere awuotho e trip no te counties wate. Nan Migori, an Homa Bay, adhi Siaya, aduogo Kisumo. Kineno kaka koro jowa ma koro larore. Kata mondo picha omak gigo. Koro wacho ni kare gini ne ji gombo to ji nofundore afunda. Jatelo nitiere weche mag siasa samoro kaluwore gi gari mane idho ka mondo michop kumoro. Nunyalo wuoyo, unyalo go mbaka. To king'iyo jok mane nie piny owacho ne ok ginyal ng'ado koni mondo gibi wuo gi joma keto piny owacho tesre. To mae gari mane idho maduond bura mar ODM samoro gintiere kod chenro mane one kata obedo ni gidwa mondo mi gidhi go mbaka gi duol machielo to nyaka kuong bed gi winjruok gi tend duond bura mar siasa ni. Seche mano dhi ka uonge gweth mar duond bura mar ODM ma benen mosa so dipo ni nukusetiyo gi gari cha widhe modho lor nikech ne okumoso gi kane pok ogo siasa. Kane pok ogo mbura. Dako nini ya, jowa mane wan gi ODM gite ne deal gi sirikal from day one. Tok ne gi deal kod gi e yo marach, gi deal kod gi kaluwore gi tich. Tij mjumbe ine bunge, ine committee, iloso budget. Ka ine departmental committee kata mar transport, minister mar roads, gi PS mar roads, gin joma bire committee mari, tidhi iri gi office. Jowane limo gi nyake office donga dieri ki limo gi office ka limo minister mar roads takone ni barabara mara moro uriri karach ka dhi office minister mar energy tapenye ni stima gwenga ok odhi maber ka dhi ministry mar water tanyise ni pi aonge godo to ministers gi principal secretaries gin jolwet rais. Koro samoro nyalo decide mondo deal gi fundi kata deal gi jalwedo. Koro jogi wadil gago pile ka pile. Mwawuoyo kodgi on an ongoing basis. Koro ka yudo jatendgi
For example, kadhi e ministry to nada yudo PS, ta yudo CS. To CS chiwo directive ne PS. To kako da yudo jatelo maduong' ma wuon tich. To miyo na jogi gine. Miyo tiji bedo mayot. Begine neno ka project kaka maga mana pedho. Ng'eny gine kori gocho. Mingane ket kama. To gintiere kanyero kendo koro jineno. To ne okwadhi ni wawacho ni chama marwa. Kechano wuon kaka ng'ama noyier gi ticket mar ODM. Mokwongo kwan official mar party at a national level. To be aonge capacity mar dhi yalo wach chama gi chama machielo. Mano teko ma onge godo. Mano teko ma ntiere party nyaka kawe at a bigger level. Ana nyalo mana dhi negotiate kaka ng'ama oyier gi jouriri mondo gigo manyalo timore mag maendeleo otimre. To mane mana timo during that time. Koro en mana ni ich lit gi jowa ni ng'ani ni tere kaka oyudo rieko modhi modonjo godo kacha mache mane chendo. Sani koro wantiere thuolo te. Koro sani ng'ato ka ng'ato manyo mare. Rieko mane mano donjo go kan? Ok apani en rieko, kana para ni koyieri to nyaka ibed ng'ama reyore. Okay. Yeah. Gimomiyo yieri kinde kaka an jouriri wan jogo kura 65,000. Constituency na nigi population madhi dhano 200,000. Koro kage yiera mondo abi represent gi ka. Giyiera nikech ging'eyo ni ang'eyo tabu margi ma gintiere godo. Koro kabiro manono ayudo jolwedo mana kaka ofisa. Tiere jok moko mabo manyo drepa, jok moko biro manyo PA, jok moko biro manyo constituency manager kata CDF manager. Moko manya. Samoro moko iyudo koluoro moyudo kata mamana. Mama ema koro ka chieng' moro awuok na nadhi limo mama ot, to kaya odhot ayudo ka ng'ato ni kanyo. To ming'e ni kama oyudo ne motiekore koda. Koro enena kibiro kaendi, kech pesa mwandu mar sirkal gin gik matin. To gin gik milaro. Resources mag sirkal tin ok nyalo romo wate. Gin gigo milaro. Koro kibedo ni oseyieri tidhi bede backbench ni rito ni gimoro dhi biro. Tinya rita matamni noru midog dala maonge mitemo. Sani higni 2 nyaka nuchak tiyo machiegni kodgi. Ang'o gini ma adieri sedhi miyudo ber nyalo kwano mage ma kopogore gi jod bura machielo mane okodhi ka? Mokwongo kane wadonjo na akwayo hospital ma level 3A mano 100 million 100. Hospital no sani osegere, osewire rangi, sani warito mana ni mondo kelne equipment. Hospital no osegere. Mano wayudo. Ne wakwayo barabara ma en kamoro luongo ni Stella koluorore go nyako yani. Contractor nitiere on the ground. Kendo nyicho miye pesa moro matis ochako, kendo sani chaki mede pesa moro. Contractor no tijino dhi mbele. Kane wantiere kanyero, ne wakwayo TTI mara nan gi nyithindo 1,200 to nan gi jopuonje 2 kende manondik gi sirkal. Nan gi principal to gi deputy principal. Jogo duto te mane medo puonjo nyithindo gi ne gin jok manondik gi board. Kana kwayo samine na wuoyo kodi ni bang' higni 2 an gi jopuonj 34. Kane wa donjo shortfall marwa mag jopuonj ne ni piny. E higni 2 mosekalo uriri wasendiko jopuonj 180. Awinjo ka sa suda ahinya. Wang'eyo anena motende kod limbe jatend piny. Biparo ni thoro mar wach motere kono nochop kare. To biparo ni dwach jopiny nochwalne. To biparo ni ntiere geno ni gik mano osingi kadhi timore. Mokwongo wach ni biro jatelo okelo kwe. Koro kwe politically, koro ji nyalo wuoyo. Mar 2 okelo kwe ne jok matimo ohala. Sani koro ka nitiere kata jaluo kata oganda wa manya timo ohala e national government, kodhi manyo kata tich moro e sirkal, koro inyalo ng'iye gi wang' mayom nikech koro support sirkal. Jowa matiyo e sirkal kata jogo madwaro tich, jowa matiyo e sirkal nitie moko mano thir e kombe ma piny ma gintiere mano ginya sudo malo, sani koro ginya dhi mbele. To king'iyo dwach jopiny generally, taparo ni ker nyo yudo thuolo nikech ei limbene no nyocha wayudo forum moro godhiambo mobedo kode karibu seche 4 ka wayalo requirements ma county by county gigo madongo oro ni mondo tim. No way about, for example, ka wuoyo in general without going specific, awacho ni Lake Ring Road mane ma Busia cha to chopo nyaka Meoro. Kech waneno kotime to bedo connected to A1 manyiso ni Ahero Hispania. Kore oriwe godo kamano to manyiso ni jowa mantiere dho nam biro yudo yot mar wuoth. Ferry mane dwaro mondo wuoth gero dho wedhe mag nam Sori, Mohoro, kibiro Homa Bay,
midhi Kisumo, midhi nyaka Siaya. Mago nyocha jatelo yie ni dhi mbele. Kato feri be igero. Feri ni dwani mondo koro bro wuoth e dho wedhegi. Manyiso ni ng'ato nyalo ame uru machop Kisumu gi feri. Kendo aparo ni is at an advanced stage. Mano kiwuoyo for example e weche mag infrastructure. Kech Lake Ring Road no nyalo yawo gik mang'eny ahinya kuonde wa kono. No wuoyo for example e ndege. Airstrip ma Migori, airstrip ma Homa Bay. Manyicho yieno do medo pesa mondo bor mar airstrip o yaw ma Homa Bay koni dhi miyo i wuoth bedo mayot. Jopuonj is a shortfall almost about jopuonj madhi 7,000 Nyanza te. Ma nyocha wapedhone. Mowacho ni kachopo dwe mar kapok higa ni orumo. Ibiro tem mondo miwa jopuonj 3,000 e Nyanza te. Mondo koro waduok rem cha gi nus. Kachako donjo e higa machielo to chako medwa pesa. Mondo iyudo ka skunde moko nitie gi nyithindo 300 to jopuonj gin 2. Koro wageno ni mano ero kotimore. Ka wuoyo in general, wach stima. Stima iyudo ni averagely every county nigi gimoro about 1.3-1.4 billion. Matimo last mile connectivity. Manyiso ni ute madhi romo karibu 70,000 idhi ket gi stima. Constituency na for example, an koro sani an gi 1,200,000. Monego koro wapangi kaka koro jogo wadhi yudo kodo stima. Koro apani magi gin gik madongo. Mananeno of course chirni migero kuonde mopogore opogore. Migori sirkal gero chirni 11, Homa Bay gin 13, kamano ka gidhi mbele kuonde ka. To jatelo nitie penjo mapenjore ni to jomoko wacho kae ni to thoth gik mane itang'o gi gin gik madhi mbele. Ere gima nyien. Ne giwacho ni ng'eny gi kata mano bedo ni chaka yanga gin gik mano ger chon gi sirikande mokadho. Kata gi telo mokadho. Bedo nade? Ing'eni kapok ichako mari, to kinyalo weyo gima dhi mbele, ni koro nyaka ichak mari. Koro yieri ni adier onge mosechako mari. Nitiere, koro example barabara mane nitiere ma pi manyocho yawo Kuria East. Ma in about 1.2 billion, mano project manyien. Okay. Barabara manyocho yawo Ngege Mapera, en barabara manyien, makore kichako. Barabara matimore Kara, en barabara manyien. Kuonde moko gi, to kanyal wuoye nikech ok ang'eyo. But kata kaka irrigation, en gima nosekwamo. Pesa sirkal osedhi, nikech sirkal en a continuing thing, en gima dhi mbele, ok ochung'. Kata an ka donjo kaka mjumbe, ka yudo ka klas moro ne ng'ato pok otiko gero. Ok ni nyaka chak mara, akwongo atieko ma mondo adhi godo. Taparo ni ma be koro emano jatelo biro godo mokwongo. Koro koseneno ma ji koro miye projects manokwamo, nyicho waketo projects wa categories 3. Wawacho ni wadwaro ni mokwamo tieki, wachak manyien, to gi moko mwang'eyo ni a more futuristic ka agulu mar pesa osebedo maber. Kech for example king'iyo barabara kata Masuba kor gi Badi. Ne ochake karibu higni 8 mokalo. To kinyalo wacho ni nochake nikech nochake chakre ndalogo te osetem kilomita 7. Ochung'. Koro gini ka sani odhi oketne pesa mowacho ni idwano tieke gine kama. Ochalo gimo chakore manyien. Okay. Kech odwaro goodwill mar sirkal. Kamano. Nono kinyisa kanyo ni dakika wa oserumo dwarumo piyo modhiera. Wach mogik watieko. Wach mogik. Kato kiwacho wach mogik no nyiswa ni koro kudhi mbele. Ere ka kudhi tiyo gi jotelo mako manuwe ODM bende koriwore kodu udhi riworu kanyakla koya e chunyu ma iye koso mana mar goyo siasa to dhi bedo nade kwatieko. An aparo ni sani koro ji nyaka riwre mondo ji oti together. Kopo ni waketo jowa e chunywa. Pogruok mago matindo koro waketo kando to wariwore mondo gik mwasebedo kwa koso thurwa mondo timre. Aparo ni mane mwadhi godo mbele. To mar ariyo en ni sani koro kaka wadonjo gimanyo wawinjore be e limbe man wadhieni. Ni higni 3 modong'gi monyalo tiyo kapod iluongo ni jo opposition. Higa manyien koro nyaka wati matek kwariwore gi sirikandni. Donje sirikal. Mondo wadonje sirikal proper, wadhi gone kura. Kech mane en. Koro kwasedonje sirikal. Koro kaka wadhini, sani wasoma tiendwa nus, kwadhi kama ka yiero cha biro to koro wadhi donje 100%. Mai pa indi loko sisa makaluo. Dhi loko sani endi, for example, jok manosiko ni jini ini keja chamani, koro onge kama ibiro so ewi. Jok manong'iyo ni iting'o badgi, koro wachgi orumo. Sani endi koro pap koro yaw, ng'ato ka ng'ato tije magoli oko. Gina nanyiso ga jo thurwa konyo cha. Ka wacha gato jok moko kata ko kiluongo nyang ng'ato to joma nyap koro renga. Ni ka ok itiyo tidhi dala. Kati ponde tie yien, kati idhe wi gorofa. Ka ok itiyo ibed MCA,
ibed mbunge, ibed senator, governor, kata president. Tije magolio. Tije magolio ko ng'ato ka ng'ato nyaka chung'e tie gire mibro siamo. Kasa ocho. Korom Kajwang' mano kanyo ja od bura Mauriri mak Nyamitero wacho kanyo ni ng'ato biro mating'o sike miyo jogo mano mi teko mar tiyo ne oganda jo Kenya rito ne ni utieyo makare wagomo stano dwa dhi haraka sana kaka mano poda bo mendo yulo thuolo mar kodi mbaka chendo ni maro imore gi chendo moko era mogiti oyo motonya Korom Kajwang' pod wantie kod weche mathoth ikidhi mabor. Uliamini wakati uliambiwa ati umeshinda hii pesa? Ati nilitumio location, sasa nikajua ni ukweli kabisa. Nimepata. Ndio hii check yako hapa hivi, ndio hiyo goodie bag ya Jipange ushinde na View sasa. Asante. Jipange, View sasa ni ukweli. Kama nimepata, hata nyinyi mtapata. Mundiudi thumba marubela kakasikiza tulimari ilio *812 *784 reli kata ash Ramogi TV odhiyo thume duto. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza tu na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo mengine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore wendego. Wajan thum gilmoro. Okay. Den girabi. Ngoma Owake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo Korom Kajwang' chenro en hoimore wadhi mbele gi weche manyien.
Riwruoge ma oganda e kaunti ya Migori dwaro mondo mi piny owacho mar kaunti ya Migori oket yore makare mag tieko midhiero mar lal mar pi masani oko kaunti ya Migori. Riwruoge koni lal mar pi osekelo achiedh nade mathoth ne jodak ma Migori kendo nyalo nyawo tuoche mabiro kaluwore kod onge mar pi maler. Jojuma nigi ler. Nok mar pisa ni koro kwa gwenge mopogore opogore e kaunti ma Migori to ahinya bomano ma Migori. Moko kuom kuonde dak ma oting'o mano mar Oso, Nyasare kaachiel kod moko osebiro ka onge kod pi fereji kuom kinde maloyo dwe achiel. Thoth jodak e boma Migori sani koro keto mana geno margi kuom pi mawuok ka orano ma Migori kod aoche mamoko ka jogo ma lwetgi bet berberie ema koro nyiewo pi. Sani endi oro chal ka gima wuok. Jo Migori chandre nikech pi mar kambi mar Miwasco ok nyal ng'eno biro chieng' mane kata ubro koso chieng' mane, to ma osedhi ndalo mang'eny. Nok mar pi bende koro kwako kata osiptal maduong' mar Migori level 4. Wane mwang'iewo pigno kendo watero kanyo nikech pi en gima essential ma hospital cannot do without. Tend migawo mar pi e kaunti ma Migori wacho ni nok mar pi okel kod kethruok mar masin magoyo pi e dag pino ma oyani kachino malose koro dhi nyime. We've had a breakdown of the pumps. Once the repairs are done, we are expected to resume in our normalcy within a week. The long term, once the procurement process is done, we'll buy the new units, the pump units. Kurugweng en mar department mar water. To me town centers, obed market center, obed municipal centers gi en Miwasco ematero pi kuondego. Apisa maduong' e migawo mar pi e kaunti ma Migori Ranchagua wach ni rem mar piny owacho e oro omenda ne counties emosemiyo gibedo kod pek e chulo kata gowi mar stima maromo milion 11 ma gintiere godo. Kenya Power around 11 million. Yes, but we are working on the payment method. Waseloso wawinjore ni ka system mag pesa odoke wang'ete to chudo gigo wadhi chulo te. Jokanyo marwego mag oganda e kaunti ma Migori ka hotel ko jagoro margi Titus Rwa dwaro mondo koro piny owacho mar kaunti ma Migori oketo okenge makare mar tieko nok mar pi e boma ma Migori kod kaunti ma Migori mangima. Oro wach ni rem mar telo makare e kambi makeyo pi Migori ma ong'ere kaka Migori Water and Sanitation Company kata Miwasco en mokuom gigo eko mosemiyo oganda e kaunti ma Migori ok yud pi e yono mowinjore. Sirikal mar county government odonjore wach ni ging'e ni to kochakore board management the technical side mar kambi bende nitiere jomosomo wach mar pi ni ma competent maber manyalo endesa kambi ni yo makare. So wach mar pi ma Migori ka wadwaro ni obed ni en wach makoro ok wachak waduogo wuoye. Kambi mar Miwasco osebedo kod midhieche mathoth ma bende osemiyo kambini ok nyal keyo pi makare kaachiel kod kata chulo jotije mage. Board mar kambini mar pi mar Miwasco wach ni gitemo tieko midhieche ma osebedo kokwako kambini mondo chenro mag keyo pi koro bed makare e kaunti ma Migori. This is the second month running, but we are working around the clock to ensure that they are paid. So we've had a good discussion with them and agreed on the way forward, understanding the challenges that exist and they need to address this challenge, and we have called upon them to really work hard and come together to find solutions to all these challenges. Oganda boma Migori wacho ni nok mar pi osemiyo sani gitiyo kod omenda mathoth e nyiewo pi ka sani kube mar lita 20 inyiewo siling' 30 e boma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jotuo mamol ne thieth ka thieth ma Kangundo level 4 e kaunti ma Machakos dwaro mondo mi piny owacho ober chenro mar kar thieth ma kagiwacho ni oserochore kendo kelo achiedh nade na joma manyo thieth. Jotuo wacho ni girem yudo thieth kod chenro moko mochuno kaka pi maler kendo koro tend kaunti ya Machakos nyaka keto kenge mag reso thieth ma Kangundo. Kalore kod ng'ur ma jotuo ochwalo ne ochuno Senator e kaunti no Agnes Kavindu mondo me otim limbe ma apoya. Apisa maduong' mar thieth Justus Kasivu kata kamano kwedo ng'ur ma kamano kowacho ni jotuo osechwalo ng'urgo ka okoni chenro duto ni kare kendo kata ambulance bende ting'o jotuo nono.
mgonjwa anatumwa Tala ndio aweze kupokea huduma ya x-ray. Zile zingine ni Machakos. So kwa ufupi, kwa hiyo hospitali services zake ni kidogo. Maji ya kunywa tunapata kutoka nje, tunaletewa na relatives wetu. Huku hospitali maji tunayoyaona yanaletwa na lori ya clean water, inatumika kusafisha huku hospitali. Dawa nimenunua mingi sana, kila kitu yote ni kununua dawa. Hakuna dawa ambao haitoki inatoka hapa hospitali isipokuwa siijui, lakini ile zingine zote mimi naambiwa nunua. Kama ni kipimo naenda nje na napelekwa na watu yangu, naenda napimwa. Ukiingia choo zote watu wanaenda juu, ukifinya sister hazina maji, so kuna flushing. Ukienda kusema ni kuoga, unaoga na tap ya chini, shower haifanyi kazi, kumaanisha kwamba upande usafi kuko chini kiasi. Na nakuuliza governor, tafadhali sana angalia mambo ya hospitali na maji pia. Wagonjwa walikuwa pia wanapatiwa wanaletewa maji kutoka nyumbani, kwa sababu maji saa zingine iko, saa zingine haiko maji, na hospitali bila maji haiwezi kukalika vizuri. Maja higni prade koda uchiel owito ngimane bang' luar e pi machiegni gi dho wath Mangegu e kar chung'od bura marangu otieno ma piny Orugo kawuono. Menyo mar ringre jalupono jowetegi osechako ka anyuola mare kod ten dho wath Mangegu bende kwayo migepe mag sirikal mondo omi okonygi e manyo ringre, kaka jafwambo marwa Ali Abich lero. Jolup dho wath Mangegu e kar chung'od bura marangue okinyi ma kawuono ochio kod buok maduong' bang' achiel kuom gi lwar mowito ngimane e pi e kinde mane gidhi nyime gi chenro mag lupo kod jowetegi mamoko. Jalupono ma oseyang nyinge ni Willis Okech mane riembo yie mane gin e iyeno ne owito ngimane bang' kane okier ma wuok e yie e kinde mane gidwa chako chenro mag lupo, ka jowetegi mane gin go ne otemo rese e kinde masirano, to kata kamano ne ok obedo negi mayot. Wuok nwadhi nam, wuok saa 2 to kwachopo ewi mawigo koda chako tich, to madhara wacho ni waikre ane to kapok dhoge olwar to wan wawinjo ma gimodhi e pi ni chuglu. Kago wang'a to aneno ka madhara onge pieri, to katemo lawe kata gimodwa por mokwongo to kowuok. Koro wambo warite wadog wamanye matin to tamo waneno. Jasper mokwongo kona ni odhiamba mulo luar e pi, to watemo ngoje, watemo rite mondo por kata ok wanene gute moduo opora chien. Kinde mathoth jogo manitie sekta malupo e kaunti ma Homa Bay osebedo kagolo ywak margi e medruok mag maseche mathoro joko jolupo ma bende tudo gi remlo chike ma oketi matayo chenro mag lupo e nam Lolwe. Jakom dho wath Mangegu Caleb Okech wacho ni jolupo mane nitie yie manokelo masirano ne ok orwako jaket mar reso ngima kinde mag masira nam, ka menyo mar ringre jalupono ne osechaki. Ne ayudo report saa 3:30 otieno ni jolupo wa manodhi nam, achiel kuom gi miluongo ni Willis Okech ne olwar e pi. Koro kana penjo to nayudo ni Willis ne onge kod life jacket. To wasebedo kwa wacho ni jolupo e kinde te ni sama gidhi nam owinjo bende girwako life jacket, owinjo bende dhi nam ka ok imer. Une wegi yedhi une monego benu keto waiki ni ok onego dhi nam gi ng'amo mer e yieino. En gima tieko ngima ji. Ine monego beni kuongi ng'iyo ni to kamidhieno dongi ng'eni en onge gimimako. Koro miyago mos ahinya ne familia gi wede kod osiepe. Jolupo dho wath Mangegu kaachiel kod anyuola mar jalupono kwayo migepe mag sirikal kama oting'o obila mag Kenya Coast Guard, bad migawo mar lupo kaachiel kod migepe mamoko mondo okonygi manyo ringre wuodgino. Wakwayo mana sirikal ni ka giyie to gikonywa mondo wayud bodi mar omerano mondo water dala. Bodi mar sirikal kaka county government kony moro amora ma ginyalo konywa godo mondo wayud omerano mondo wadhi wakan bodi ne. Kana ago sime ne jalup jakom akone ni mondo ringi kanyo mondo chiw details ne the authority the Coast Guard mondo konywa e menyo. Koro nyaka sani pok wayudo the body kod jok moluoro te manyalo konyowa jowadwa. Bodi no kwa yudo twatero kamoro tapani dang bed gima ber.
Koro waonge gimoro amora wasechako menyo yidhi gi ok nyalo konyowa mondo gifuelnwa kata injini mondo wamenye godo. E kinde limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Homa Bay juma mokalo, jatend migawo mochune mwandu mowuok e bwo kod chenro mag nam Hassan Joho ne okoni migawo mare ni kod chenro mar kelo ndege kalapapla mar reso jolupo mayudo masira e nam Lolwe. Katika eneo hili la Lake Victoria, we need to urgently procure a rescue helicopter ambayo itakaa hapa kuokoa watu wanaoenda baharini. Sasa president leo akikaa hapa akinipa amri na watu wangu hawezi lala, watafanya mpango watu wetu wasiwe kufa tena. Tho mar Willis nam Lolwe obiro kinde ma jolupo e kaunti ma Homa Bay kandi osebedo ka golo ywak margi kaluwore kod masiche mag nam mathoro medore nam Lolwe. Jolupo mangego kaachiel kod familia mar Willis kwa migepe mar sirkal mondo okonygi e chenro mar manyo ringre. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Mosanyone familia mar Willis wen geno marwa ni gidhido kony mowinjore. Kuyo pod mako chuny anyuola mag ji mar 12 manyo wito ngimagi e masira mar apaya ulalo mantiere Nithi e gwenge ma Tharaka. E kind ji manyo wito ngimagi gin kweth mine manyocha ochako bura mong'ere kaka chama dweche 3 mokalo. Manyo nitiere wuodhgi ka gidhi e kaunti ma Tharaka Nithi. Dennis Makau manyo wito min gi e masirano onyiso kuyo kao kaka obiro rito nyithindgi 2 matindo ma pod somo makoro dong' e lwete. Ji 2 manyo to masirano pod medo yudo thieth. Nilimtumia message kwanza, akaniambia saa 1:56 akaniambia we are on our way, we are coming. So kutoka hapo nikiwatch ball game yangu ikakataa, nikamtext tena na maadhi najuaga message yangu hata izimaliza dakika 5 kaja reply. So kutuma hakureply, nikapiga simu yake ka 20 missed calls hazichukuliwi nini. Kwangu naweza ambia serikali ishughulikie hiyo barabara juu kwa saizi unaona ni familia mingi sana zimeathirika. Wengi wao wameacha watoto wachanga, wengi walikuwa single mothers, so hao watoto hawana mahali pa kwenda. We have currently stabilized them. The survivors have both minor and major injuries, of which we are attending to them medically, surgically, and also trying to support their psychological state. Bad piny owacho midewo ni Northern Corridor Transit and Transport Coordination Authority koni gichano kete tim chenro makoro biro medo kwan osike magoye wath Mombasa kowuok e tan $35,000 nyaka tan $55,000 kochopo 2030. Kanoloso Mombasa, jagoro mar riwruogno John Deng koni moko kuom kuonde mag geto en bero chenro kata weche mag ohala e kind piny Kenya kod Sudan ma milambo e yone ne Sudan yudo yot e tiyo gi wath ma Mombasa. Okone gi geto golo badho mathoth mantiere tong' to chutho mano Malaba kama loche mathoth mating'o sike osebedo kakawe thuolo malach nikech dhugruok. Gilaro ne dwaro nitiere madino rode ma samoro jo imbadhi tiyo gode kalo kiew gi mwandu moko mondo kik gichulo suru. Where it is to Kisangani, which is our dream destination, and to Juba, and to Kigali through Mirama Hills. All these can only be achieved if we continue to remove non-tariff barriers that are hindering our trade, and they're human-related, of course. You can never eliminate them, but we'll continue to address them. We have had engagement with the member state of Rwanda, member state of Burundi. Especially Rwanda has written to the government of Tanzania requesting that they geofence that area. It's unfortunate that Kenya cannot do it because they are seen as a beneficiary. But we have taken this to the EAC Secretariat. We want it to be discussed by the ministers of East Africa Community so that it is promoting trade within the region. The economies are growing. Once the economies grow, the cargo grows. So there is no risk of saying sand so is there is cutthroat competition. It's just complementary.
Tim mar Harambee